Machiegni e chenro marwa mar mine wacho kaka wuono mana kaka nasingo ni eni wang'iyo weche mag thieth ahinya budget ma bende oketne weche mag thieth e hiko omenda mano ma higa 2024 2025 ka bende thieth en achiel kuom chenro abich ma piny owacho mar Kenya Kwanza omiyo pek e chenro gi mar bottom up economic transformation agenda magidendo ni better. Kata kamano pok mar omenda e budget ni osebedo ka dok chien e hiko omenda ma higa ka higa. E hiko omenda ma higa 2023-2024 migao mar thieth nomi bilion 141.2 ne cholo thieth makare ne jopiny duto mayo ting'o bilion 14.4 ne weche mag universal health coverage, bilion 5.9 mag gige thieth, konyruok mine ma onge chudo omi bilion 4.1 ka okumba thieth ne jodongo kod jomong'ol en bilion 1.7. Ne ka cholo kanyero weche mag thieth e osiptende wayudo kanyero ka weche mamoko gin mago mag chwalo chanjo kuma bende omiye bilion 4.6. Osiptal jomowang' kod nyithindo en kanyero bilion 2.4. Jiwo kuonde thieth mag kansa omi bilion 2.5 ka thieth ne tuoche mag malaria, kahera, kanyakla kod kute mag ayaki omi kanyero bilion 24.8. Komachielo bende e budget ni wayudo ni osiptende kata kuonde thieth mopogore opogore bende nochwal negi omenda ka Kenyatta National Hospital noketne kanyero bilion 21.6. Moi Research and Teaching Hospital mano mantiere Eldoret omi bilion 12.8 ka Kenya Medical Training Colleges mapachoka omi bilion 8.8. Kopogore koda mano koro wang'iyo kanyero hiko omenda ma higa 2024-2025 ma bende kanyakla budget ne en bilion 126.8 ne chenro mag nyamreche mano kanyero universal health coverage waneno ka nyamreche omi bilion 2.5 e chenro mamoko kanyero bende waneno ka ochwal negi mopogore bende chenro mar Social Insurance Fund en mano ma bende kao kar mano NHIF oketne bilion 94.9 ka konyruok mine nono e osiptende to kwan ne odok piny nyaka bilion 2 mano kanyero noketne bilion 4. Weche mamoko ma bende omi pek gin mago mag primary health care ma bende omi bilion 4.1. Weche goeko mag thieth ma piyo kendo motelo ganeno ka kanyo miye bilion 4.9. Weche mag kute mag ayaki, weche mag komo nyuol kanyakla kod chanjo mosebedo ka theko pacho kendie oketne bilion 14.1 ka bende thieth mar kansa kata ng'iyo ni chenro mag kansa otim kare osiptende mapacho ka omiye kanyero bilion 180 mano koa milion 800 ma bende ne gidwaro. Ewi mago ema bende wabedo koda twak maro mantiere koda wendo marwa e studio wono stika oko oyore nade kanyero kito ahinya weche mag thieth mapacho kendie ywa osebedo kendo ywak wuok ewi budget mago mag weche mag thieth ma bende sik dok chien higa ka higa. Oneno ka higa ni bende iwacho no odogo ng'ade omedo ngwese mano nyiso nang'o en ni ma inoko ketne weche mag thieth koso okapar nikech serikal wacho agenda margi mar bottom up ni gidwaro ni mondo wach thieth obed mbele lakini ka ing'iyo ka kuma pesa dhiye tineno ka ing'ade higa ka higa. Koro okapar ni gik miwacho iwacho e rally ok nere
budget okete tim kati ng'eni bende kochako ng'iye ewi pesa gi kong'iye to thoth pesa donjo e recurrent expenditure gin pesa ma wuok dwe ka dwe ma itiyo godo higa ka higa, weche mag osara, weche mag ahinya weche mag chulo ji, mano kopogore kod dongruok mowinjo bed ni itimo nikech aparo ka ni wacho ni owinjo oloyo weche mag dongruok obed go omenda moloyo mago mag weche kaka machalo mag osara gi. King'iyo kata budget higani tineno pesa mokete development en piny molo moket mitiyogo dwe ka dwe. Koro nenre ni kata ka pesa ni omedi to mang'eny dhi mana e gik michulo mapile pile to ok mar dongruok. Koro nyiso ni kata ka wan gi targets ma wan go mar neno ni thieth dongo to pile ka pile pod serikal prioritize chudo ma dwe ka dwe molodo. Kakisego wang'i machemo bende goyo e wach budget ma higani ng'eni mtie moko kuom gi ma bende wasemenyo kanyo weche mage ma bende imor godo moket ne thieth e budget ni to mage ma bende kori neno ni ma dhi medo hinyo jopiny. Amor gi allocation momi primary health nikech king'iyo plan no serikal manigo mar universal health care plan no wacho ni serikal dwani jopiny dhi e osiptal ma kata ka gigolo pesa to ok ni ji dhi dhier. King'iyo pinywani ute mang'eny niga gi medical bills madongo ma ka ji ogolo pesa modhi osiptal tiyudo ka ji uso low to ji goyo arambe to koro universal health care nokel ni mondo okony jopiny mondo ka ji tiyo ne wach health to idhi e osiptal kata kigoro gimoro matin to ok ni dugo. Koro to amor gi primary health care fund moket 2.5 billion nikech omi priority preventive health care moro mani ok ni irito ni mondo ibed matuo koreka idhi osiptal, kiwinjo kok iber tinyalo dhi e dispensary yudo gimoro matin. Mano amor go matin. To king'iyo budget mar thieth mar higani tineno gik mang'eny mobedo matin moloyo gik mang'eny modongo. Ondusgi. To gik ma ok ber en ni budget mar Linda Mama mar mine madhi nyuol nono odhi piny by half. Koro kaka ne wang'iyo statistics cha ne en 5 billion sani odhi 2.5 billion. Ong'ade nus. Mano nyiso ni gains mane waseyudo ma ni koro mine madhi nyuol yudo pesa no ok chul gimoro. Koro sani nyiso ni jopiny dhi donjo ofuko mondo ochul gino. Wang'e bende nitiere mine moko mabere ko wacho ni kaka koro aonge Linda Mama abo nyuol kanyamrerwa, abo nyuol e ot. Koro okang' mane wasegoyo ni koro mine onyuol osiptal kendo konyore osiptal, mano okang' ma bende nyalo dok chien kaluwore koda pesa mong'adno mar Linda Mama. Dhi dok chien ahinya nikech koro ji mang'eny ok dhi osiptal nikech koro dhi chopo kaka piny dhi sani ng'ato dhi neno ni adhi osiptal koso anyiew chiemo. Koro kakodhi ni okang' mane wasetimo mar ni koro mine nyalo dhi osiptal to ok chul gimoro dok piny. Kaid bende ing'eni ka wang'iyo mano lweny gine chudo mar Linda Mama kod chenro mar UHC ma bende piny owacho noketo. Waneno ka nyamreche ahinya nomi mijing'o. Ne nitiere nyasi ma bende nomi gige gik ma gidhi chwalo godo thieth ang'o gini. To sani waneno ka gi bende budget gi odwok piny. To lek maduong' en mano ni mondo UHC ni ochop kare ka chop higa ma 2030 to budget ne medo dok piny. Koro ing'eni king'iyo vision mar UHC nen mani improving health facilities to gi health financing.
Koro king'iyo kaka wadhi gi kaka budget dhi piny nikech ing'eni inyalo bedo gi vision maduong' to kokikete pesa to onge gima timre. Koro sani ang'eni ji mang'eny ne gi geno ni iga ka iga kadhi to ngima dhi bedo mayot matin. Koro king'iyo allocations moket ne UHC for example, ineno ka ok odhi maber. Koro ok odhi chopo maber. Ma bende pod wayuago ma waseneno gi ka walando kae wach mar chanjo. Nitiere dweche moko mokalo kendie bende ni yuago nok mar yedhe mag TB, yedhe mag kahera bende ne nok kabisa. To bende ka waneno sani omenda moketnegi weche mag chanjo, weche mag TB, kanyakla kod yedhe, kanyakla kod kedo gi kute mag ayaki, mano HIV, bende kwano dok piny. To mae nawinjo ka giwacho ni donor funding odok piny. Ma bende aparo ni hinyo piny Kenya, nikech thothne wayudo ka weche gi kata malaria isiro gi pinje maoko. Ka koro giwuok nyiso nang'o nikech pod wakedo koda tuoche gi okang' mamalo. King'iyo the funding structure mar HIV, kahera gi malaria, ng'enyne wuok e donor funding. In fact, 80% of the funding are from donors. En pesa mimiyo piny owacho. Koro higni mokalo serikal osebedo ka ok gol pesa mang'eny ne wachno, lakini ing'eni ok wanyal bedo ni wan piny moseyudo independence for more than 60 years. Pod waketo geno ni donor funding. Koro donor funding no kimiyoga ji, imiyo mos kirito chieng' moro ma ube koro unyalo chung' kendo. En kaka nyathi mipuonjo wuoth. Ipuonje mos then chieng' moro ochung' to onyalo timo gigono kende. Koro kuma koro wachope ni the aspiration ni dwaro ni kose miu pesa no over the years, nitie kaka koro loso piny ka ji timo ohala to pesa yudore to gigo koro wanyalo timo kendwa. Koro igolo mos mondo ogimbe gi ngweso margi matin mondo koro oya wang'wa ni wane gima koro wanyalo timo. Koro kumochope sani ni imiyo 80% to gigolo matin to wan be waketo allocation matin ne that department, nyiso ni jopiny ema hinyore, ema dhi winjo matek. Manyiso Scholastica ni sama donors duoko pesa gi ma gichiwo ne weche mag malaria, weche mag TB, kaka ne en 80, ang'eni sani koro onyakata bedo nochopo gimoro 60%. Piny Kenya winjo be ni koro medo margi ma gichwalo ne chendo gi, ma bende ok apaka mano timore. Aparo ni pod gidong' e 20 cha. Ing'eni en gimoro ma waluongo gi dongere ni reciprocal obligation. Akonyi tibi konya. Koro ineno ka sani ka gisendwese matin ka gidhi, gidwaro ni mondo serikal be omany yo mar mede mondo koro over time kaka piny dongo to wabedo ni wanyalo chung' kata wachopo 50%. Wan kendo wuon. Chenro machielo ma bende duong' en mano mar SHIF. Odonjo kendo jo Kenya idwa chak ng'ad. To aneno ka pesa ne dibet ni malo gimoro bilion 9 kamae. To kata ka en malo kamano, boromo timo gimowinjo bed ni timore. Weche mag SHIF ma koro dwa chako ni. I think wanyalo sudo matin. Okoromo ahinya, lakini wanyalo chako kode nikech SHIF kaka nochake en nidwaro en under the pillar of universal healthcare. Nidwaro ni koro ineno kaka NHIF en mana ni joma ng'eny mok ti e formal sector onge NHIF. In fact en ilongo ni en voluntary. Maka ikawe mana ka kidwaro. To joma dhi tich en compulsory ming'ade ne ji from the paycheck. Koro ing'eni SHIF nokel mondo o expand, o dhi beyond joma tiyo e ofise
to dhi nyaka joma nie informal sector, and then oduok pesa michulo cha piny. Ing'e ni sani ji chulo 500 joma nie informal sector, to sani onego ji ochul 300. Koro pesa manitie sani momiye allocation no, nikech ochako ober. Ok apar ni odhi timo gik moko te, lakini odhi chako operationalization of kawa move from NHIF kwa donje SHIF. Nikech ng'ato ne penjo ni NHIF ni osebedo. To SHIF kaka donjo ni en nyinge moloki koso gik NHIF mane ntiere ka, nikech wacho ni koka wadwa chake. Ting'eni NHIF ne ntiere, odwa mana tiyo kaka NHIF ne tiyo. Dak tingo omenda modong' mag NHIF ka to chwale ne SHIF ka. Ing'eni king'iyo kaka SHIF nokel, adwa ni ji ong'iye from perspective mar universal healthcare. Universal healthcare ne wadwaro ni ne wang'iyo situation mar thieth e piny, to wang'iyo kaka piny en, to aneno ni ji mang'eny tiyo gi pesa dhi osiptal maka gitieko ni to gionge gimoro. To koro wawacho ni nitie ang'o mwanyalo timo mondo ji te, jomomeyo, jomoko meyo, nyalo yudo thieth. To wanyalo kelo thieth nade ni jopiny. To wawacho ni emomiyo iluonge ni universal health. Universal ni odhiye ji te. Koro SHIF kako biro, ang'eni ji mang'eny wacho ni en mana change of names, lakini king'iyo coverage mogolo obeto duong' ahinya. Omede to omed nyaka base in terms of joma nyalo access. Oken joma tiyo e office kende or formal employment, to jomoko matiyo kata kitiyo kiuso gimoro kanyo e chiro kanyo iming'adi. To pesa ming'adi be ni piny matin. Koro burden omi joma dhi tich, nikech joma dhi tich ok ng'adi the 300, ing'adi pro rata based on yuto mari osachi. Erokamano ahinya. Bende aneno ka ji wacho kendi ni mosno kilno to pok mar omenda ne weche mag thieth miyo waluor, nikech koro chenro mag thieth ok bidhe makare, odero jarapoge kanyakla kod ing'en ma bende kwa mulo mana mapiyo ka watieko wachni mogika. En ne hospitende waneno ka Kenyatta National Hospital, Moi Referral gene, KMTC gene, pesa gi odok chien. Nyiso nang'o, nikech ing'eni mag hospitende ma itime tiegruok, itime puonjruok, thoth en referral, bende thoth ji dhiye, to ka koro oseduok chien pesa ma bende miyo gi, nyiso nang'o ne jopiny? Nyiso ni koro services ma jopiny dhiye e referral hospitals ok dhi bedo available. Nikech ing'eni referral hospital ok en kamoro midhi adhiya, idhiye mana ka nitie gimoro materi kanyo ma special. Ma hospitende matindo gi be mochwali kono. Ma hospitende matindo ok nyal timo. Koro ing'eni ka funding odhi piny ne referral hospitals, for example, kidwa timo dialysis, to maybe in dala Kombewa kacha, to nyisi ni idhi Kenyatta. To inyisa ni ka ichopo kanyo to kiyudo ka nitie laini, to podi mana chien irito mana. Podi pomedo rito. Erokamano ahinya Scholastica okomano kanyero kil ma bende thothne ng'iyo weche mag thieth. Kot leronwa weche mag thieth ahinya budget ma bende oketne e hik omenda ma higa 2024 2025 kod kaka koro chenro nyalo biro bedo kaluwore kod pok mar omenda ma bende omigi. En ma bende wantiere kode e chenro ni mar mine wach. Erokamano ahinya okil. Wadhi mane yueyo matin pod waduogo kod weche mamoko.